BHT sani sawadhi karumo. Samo uwe weche maga kwede e stigma ni. En e gino wuon. Nitiere achiel kuom gi mabende owacho ni nokohero nyathine kaluwore gi kaka noyudo nyathi. Mano kaluwore kod chenro mar rape. Nitiere joma moko bende ma ok girwak nyithindo gi kaluwore gi gik mopogore opogore to gin kendgi nikech kaka nyaka jonyuol gi bende nitiere kaka koro ikwede wacho ni nyathini otimo marach kata nokitayo nyathini e yo maber. Kinyiswa e dakika 2 modongi to weche mag akwede gi ere kaka inyal konygi. Weche mag akwede onego bed ni wawuoyo gi jonyuol nikech kata an ok ahero nyathina onge ng'ama nyalo dwaro bedo mama ko ja higni 12, 13 kata mana 15. Pod idwaro ni bed ng'ama nyalo tugo gi jowetegi, ng'ama nyalo wuotho gi nyithindo wetegi, nyithindo manyiri. Koro gima wanyalo timo en mana nyiso jonyuol ni mondo wayie, to kapok wanyiso jonyuol to wan wawegi mwanyuolgo onego bed ni iyie status ni asenyuol kaka ng'ama nyako. Koro kama antiere ni an mama, nikech anyalo nyiso ji duto ni gima nokonya mondo miyo nanyalo dok skul masomo en ni nadino ita nakwede, ok ni ne gionge takwede ne nitiere. Koro gima wanyalo timo mana jonyuol to watime all round, obede kanisa. Kik watam gi tiyo bede kanisa nikech ne ginyuol. Nikech samoro mama na ne ng'ato matiye kanisa motegno. Koro gini okelo ne wich kuot. Samoro ka ne en e gweng' ne en mama manongi. Koro gineno ka gini okelo ne gi wich kuot. To konego wakaw kamano, onego wayie nyithindwa gi to wan wawegi mwasenyuol kaka nyithindo manyieregi. Wan wawegi kik wa stigmatize ourselves. Kwa weyo stigmatize ourselves, eka bro miyo joma moko bende ang' noyiewa or ibro overcome stigma nikech ok wadwa tam ji wuoyo to bende ok wadwa wuoth gi sellotape kamora mora ni dino dho ji madwa wuoyo. Koro jonyuolwa manyalo nyiso sana jonyuolwa machuo kik watam nyithindo gi. Dine kweda kata mane dalawa di koro kabedo ng'at mantie